Dawach ni ng'anyo en gima ber ni ratiro mar dhano kendo ondike e katiba wa mar Kenya ka ni dhano nyaka ng'any. To ng'anyo en tiere kamoro amora kata mana e ot kar ka nyithindo ng'anyo samoro kuno chiemo no ok odwa chiemo ka gimoro ok berne. Koro omiyo ng'anyo no to en ratich ng'ato en onyuol go dhano. Asiko ni nyathi nyalo kata ng'anyo ma kumni chiemo modhi onindi pok ochiemo. Koro omiyo sama gima jo Azimio timo ni endi ok rach, gin gi weche ma gidwa ni mondo olosre. To gima onego bed ni timore onego bed ni iritogi sama ng'ato dhi ng'anyo ni. Jo aneno ka jo South Africa nyocha ong'anyo, ng'ama ogogi onge. Jo France nyocha aneno ka odhi ng'anyo, ng'ama ogogi onge. Koro wan gima timo kwa ni jok marito kwe, gi arita kwe kaka jopolise ma oritni miyowa kweno, onego bed ni ka jo Azimio dhi ng'anyo to giritogi mondo kik gitim weche ma kik gibar, kik giwe wang'a yo. Mano kotimore kamano to dibed maber kabisa. Omiyo ng'anyo to ok awach ni ng'anyo rach. Ng'anyo oyiene mondo dhano ing'eni ka wuok mang'eny kaka giwuok mang'eny no ero to giloso to koro weche ok timre maber. Mano be ka koro ng'ato winjo ka gimoro litne ni e kare ne jogi omiyo kamoro ok oyaw, jogi nyo omiyo ji ok odhi wuoth. Wabed uru piny piyo piyo mondo watim ang'ono? Walos wach niendi. Lit nyaka bedie matin. Nikech kok iweyo kamano ni we aweya ni butero barua mayom to onyalo tana ni to mowachi ni kare pod aduoko, pod an gi duoko, pod an gi duoko. To kaka itimo kaka gitimo niendi to miyo jok marito winjo lit ei gima timore ni gima kama kethore we walos wachni piyo piyo mondo ji kwe obedie mondo ji odhi mbele. Nikech gik ma wacho ng'ato gin ineno kama wacho wacho ni en ok olor du kiosk nohero. Olor nikech gik ma